Maxi jako chola. Onyulo to chala. Chala de. Kamu ni dua kali. Nyaka ni jauh di dua bwana tindi dua kali. Iwi do moda. Ko Maxi lando manade ni bwana. Kusuki kalando waje no. Bwana wiri gue chemelando. Otherwise. Anti maber. Jauh di sedua ko. Bodi. Bwana na video kelele mo lo dukanyo ero kamun mo ko yanya bwana. Tomacha ne dundi chiyebi. Mana video kagaya de bwana kwani tidugi mamete plo dumiliji manade. Ibi do tuei makusi. Abijo ni jauh di yanya gemama ni. Kuru kama tido gue no pile tango. Lakini bwana Maxi bwana mon koro winje gik mamon de land kaonge. Bwana winje bwana. O kama bena dua jam masore na maroka bwana. Nino wacho ni wacho gik mamete pile bwana. Suwali bwana like that. Mana begi maber. Bwana Maxi bwana sana to koro ticho lali bwana. Masando ticho ngona. Ipani ticho dhikanye bwana kusu tich be tich ni manyo pesa. Diyode. Diyode. Koro embo take pesa ne nikech chandore. Bidi mateke pesa ne nikech tich chandore. Umera ching ni yud ni kare tich be manyo ga tich. Wada bana an ching no mano ching no tachwanya gi tich. Embe kidhi town kacha terado kode ko lore gari. Pinchindo biro mangala mir ni ngato tiyo tich manyo tich. To dong mano gi kata wan. Yes, so be you once in a while. Seche moko kwa yud tich ni nikech embo dhi manyo tich. Bwana Maxi nyaka ne jauh di tu dia komera. Tu bitin nade ngene ngamaria ko no be ni wi bedo mentuom. Otherwise anti maber bwana bwana sani tinda ditch. Na you do teach more online ka. Wana mwagine. Hello. Onyulo ka upgrade. Sasa nikuulize kitu moja. Wewe ulikuwa hapo? Mlikuwa wangapi? Hebu tuma 100 ya kuregister ndio nione kama uko hapo ndani. Sawa, ingiza huko ndani boyo, hebu ingiza huko ndani. Bana Onyulo kwani tindilo kurinya kajalangu. Ilo kurinya kajalangu. Nani? Tumi wacha bana Onyulo. Mutiyo go. Mindi morogo. Nei dum karanga. No, jasa de pale kaskari kala eskalia. Nei. Dos que la varos ese pos más rupees, vuelve sala ese solo eskalia. Nei. Bana Onyulo mando dok man. Digonia pot. Elal na meita. Asilile sikilila la muguu fundika muguu. Bana Onyulo tinde te wacho dok mang'eny ya. Bwana. Awuyo ke baenga. Hello, yes. No. Yes. Now just do this, I just want you to send that amount. You get the container. That container is going to be. Don't you watch any dwaro giminya lo lai luoru koko. Karukanyorach. Onyulo mago to ala magi matindi donje kendo Onyulo. Iwacho ni karukanyorach inyalo bet ng'ato oko. So yes, one gi container 5 feet ilaye koro kidhi e choguti. Yes, no problem. Just send the money. Bwana Onyulo manto. Bwana bisilu ni wera. To bwana mano ngamanewe. Otherwise, anti ditch mo kadne.